mak mana ni gik mawacho go are limited to kaka japiny neno gik moko. Mokwongo japiny onge gi trust. Emomiyo kata wacho ni nitiere jogo ma osemaki, suspects have been identified, cases are going on, to ma en gima timre ga pile. Gimiluongo ni status quo. Wang'e ni kata kiny gimoro biro timre to bang'e kendo weche masani chando wagi. Wijo Kenya dhi wilgo. Institutions ma walose wigi ka pok osetimo maber mar mondo o instill trust and confidence. Omiyo jo Kenya biro dhi adhiya e streets kata obedo ni ji osemaki. Mokwongo nikech rais oling e weche machalo kamagi, but mar ariyo kata mna jogo manosemaki ahead of time. So bed during weche mag baby pendo 2013, 2017, 2022 kata mna maandamano moko mane timre kure kagi. Ok wane action malong'o manokawe. Namba ariyo, kwelo makwalre duka, police oripo bed ni mondo mak ji, mondo tere sel. To kwane again ka jogi bedo arraigned in court. Ok wane successful cases of theft and destruction of property. Nikech ndugu Othuo ong'eyo ni police ni gimilongo ni police service order, to wan gi chik be milongo ni penal code. Tij police milongo ni utumishi kwa wote, oripo bed ni koyudi kituro duk ng'ato timaki nikech mano koro ywara ruba ijakuo. Then nitiere chike ma koro dhi tiyo kodi kaka jakuo kata jaketh gik moko mag ji. To kwane ka mago itimo ka koripo bed ni timore. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Nyakoro pod ko warango chal mar